Mana ndalo machuok bang' kweth maketo sirikal tesre kwedo kit romo ma ibago gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare ma Nairobi, maromo MCAs 100 mawuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira oramo ni gibiro romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare ma kata tek manade. Kane giloso e laru mar od bura kotelnegi kod jatend kweth mathoth e od bura ma Kisii Henry Moracha, gikoni kaka jotelo moyier en gima kare bedo machiegni kod piny owacho mamalo mondo gin bende giyud dongruok ne jodak moyierogi. Romo machon mochan gi bagi kod sirikal kod MCAs mawuok e oganda Abagusii osekelo liet mag siasa motelo ne yiero mabiro. We have received an invitation from the head of state, who is the president of Kenya, William Samoei Ruto, and we have resolved as a house today that we will be going there later this week. And our agenda is first, as members of the County Assembly, to thank him for allowing county assemblies in Kenya to have autonomy of their resources. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti tofauti, na kuna miradi ambayo imekwama, na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. Mkiangalia katika sehemu zote nchi yetu ya Kenya, waangalia hapa katika eneo la Nyanza, watu wamepata maendeleo.